ni en nga to miye kom mar mondo mi otelnegi. Ka wadhi nyime ni duol mochung'ne penje pacho ka rimano mar KNEC ogoyo chapa sikunde mabiro rwako jopuonjre mag Gred mar 7 e bwo lai mar somo mar CBC. Ochopo Januar mar higa manyien. Jopuonjre manie Gred mar 6 sani nigi thuolo mar ndalo 12 mar yiero sikunde ma gibiro dhiye e Gred mar 7. KNEC oyawo mbui mondo jopuonjre oyier sikunde ma de giher donje. Jo Gred mar 6 biro timo penj dwe mar 11 higani kapok gidhi e Gred mar 7. Chris Owino miyo waler. E tielo mogik mare apisi, jatend migawo mar somo ngire George Magoha onyiso geno mare ni odhi tieko chenro mar gero klese mag kit somo manyien mar CBC kapok ogoyo oriti ne migawono. Ka oloso e kinde yawo klese mag CBC e skund sekondar ma Kamiti e kaunti ma Nairobi, Magoha okwayo jonyuol ma nyithindgi nie klas 6 mondo oyier skunde machiegni kod kuonde magidakie kar yiero skunde mag somo mamalo mabor kodgi. We have continued to say, and being a Kenyan is very difficult because we have continued to say in very simple terms, without water in our mouths, that most of the children will be in day schools. Quite a number of my relatives now are in private schools. They are not about to leave those private schools now. Are we together? But when it comes now to year 9, they want to go to the alliances and the Kenya high schools of this world. There will be a change at that time because some of these schools they want to go to will have specialized in certain areas. Like we have said, there will be 3 pathways. Ne omedo wacho ni piny owacho miyo pek skunde mag sub-county kuom miyogi klese mang'eny ka ipimo kod skunde madongo midendo ni national schools kaka yo mar neno gi kawo thoth jopuonjre e gwenge magintiere. Chenro makamano onywako skunde mag sekondar 8,890 mag piny owacho kod mamoko mag ji giwegi maromo 983. If you look at, for example, a school like the Kenya high school, maybe we have given them 4 classrooms. Are we together? We have given them 4 classrooms, and those 4 classrooms, for example, when you want to allow the national character to be noticed, you will first of all start looking at the face of Kenya. Are we together? So, but when you look at for the cutthroat one, they have either 14 or 16 classrooms. Chenro mar yiero ne jopuonjre skunde madundo mag sekondar ne oyawo ayanga tarik 15 dweni kendo biro dhi nyime nyaka tarik 30. Kaluwore gi Magoha, piny owacho osegero klese mag CBC maromo 100% e gwenge mag Nyanza, Masawa kod Nyandwat ma Ugwe. We are doing extremely well. I think about 5 or 6 counties have now reached 100%, scattered across, that including Migori, Nyeri, some from the northeastern. In the regions, we have 4 regions that are doing extremely well: Nyanza, Central, Eastern, and Northeastern. We have a little bit of hiccup here in Nairobi and Western, and I want to urge my good officers in the field that we must pull together. We are at over 80%, which means we have less than 1,000 classrooms to build. Magoha bende ojiwo jonyuol mondo onen jopuonjre duto oyepo ka owacho ni arita kwe ni kare e skunde. E komachielo, ngire Magoha bende ogolo sie mager ne jopuonj madongo mag skunde mag sekondar kuom duoko pacho jopuonjre mapok otieko chulo school fees. And I think it is totally unfair for you to send any child home. And we are going to bite on this one. We are going to bite. These children are not children of dogs. They are our own children that we created with our own blood. And the government is very firm that if you feel that you are in a very tight situation, engage the parents yourself. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.